Chenro mar kanisa en nang'o ka koro wachiegni tieko nikech saa mayo wawang'wa. Nyocha waseneno ka jodolo moko nodhi State House. Mana machiegni ka juma moko mokalo kani gidhi go mbaka gi ker. Un bende kawuono nudhi umiyo nyaka polis pi modho gi gik ma gichamo. Onge ng'ama odagi. To joma ohinyore gi un gi chenro mane? Jomotho un gi chenro Trevor. mane? Dak waseneno ka jodolo nie ong'ala ma mbele mar dhi kuonde ma ji ohinyore. Pok wanenou kudhi kata mana osiptal Kenyatta kacha cha. Mondo mulemne kata joma osehinyore achiel ariyo adek, joma owito ngimagi pok wanenou ka ung'eny kanyo. Un gi chenro mane kwaka? Trevor, ang'e ni kanyo en kama ng'ato nyalo chako kwanyo kendo ringogo. Mokwongo kawacho mano en ni kuom ranyisi kanisawa ma All Saints Cathedral ne wayawo ne jong'anyo modonjo moyudo kar jot ma gipondo kanyo. Mar ariyo, ne waloso mwayango kar thieth mithiedhe joma ohinyore mapod nitiere nyaka sani. Mane mar adek, waluongo jolembwa ni joma nigi mwandu mag gik osiptal, gik thieth, mane kod mwandu mag chiemo kod pesa, keluru mondo wakonygo jogi. Ne gigolo kama ma wareba nwapidho laktache 100 mane ogo kambi All Saints. Wan ema wapidhogi kokalo kuom mwandu ma jopiny ogolo gi jokanisa wa ogolo. Nyaka pige kata mwachiwo kawuono gin ma jokristo nogolo nokelo. Trevor, wan kod chenro ariyo. Mokwongo en ni wadhi kendo waseiko teams koluwore kod jok mwatiyogo mar dhi lemo ne jok ma ohinyore go eko. Wadhi timo mano Kenyatta gi osiptande mamoko ka Mbagathi gi kuonde manotere joma kamago. Mar ariyo, wabago lamo mar rapar mar jok manohinyore. E lamono wadhi choke mwandu kowariwore kod dinde mopogore opogore. Waluongo ni Interdenominational Prayer and Memorial Service. All Saints, Jumapil ni saba saba. Kendo mwandu mowuok go. Kata Jumapil mokalo ni wayudo mwandu ma jo Kristo wanyogolo malemo kodwa. Wadhi ketogi kaachiel. Ka wase go tarubini jok matuo, jok madwaro ni mondo okonygi e weche mag iko jogi, to mwandu go ibiro golo to dhi konyo jogo. Trevor, kanisa mar All Saints en kanisa manigi adier ma mwandu ka mwandu mogol moket tenge ni timo ma wabro timo mano to the point and I'll come back to report. Erokamano. Wabiro duogo kendo wanyisi ni uchopo kanye gi.